weche pek apani mang'eny wadhi wacho kawuono. Omulo nchone no ka erokamano weke. Omulo nchone no ka jagoro mongirore migawo mar weche magudi Charles Singa. Loso e par lot mar jatend piny Kenya Nairobi ka kotemo yango ne oganda ni to en ang'o hie manitiere wach mar udi ni makoro kelo paro mathoth ji golo pachgi ka kod kacha. Joma keto piny wacho tesre kata opposition wuoyo ka giwacho ni gino kunjo bed ni timore. Sirikal bende wacho ni adieri ka wang'iyo kaka ji dhi mbele ka wadwaro ni jowa chieng' moro bedie gi ngima maber ahinya kotende kod kuonde mag dak manyiso nyadhi mok dak ma weth to jomoko neno ka chal gima Charles Singa ne kod tich matek ahinya temo lero gini. Ang'o hie manitiere wach mar osuru mar udi ni? Erokamano George Bati, penjo maber kendo ada kawo thuolo mar explain mar nyiso jopiny gima weche mar housing nitie. Mokwongo kane wa campaign no nyiso jo Kenya no wadhi gero ute. Mano en agenda mano wamiyo jo Kenya. Namba 2 kikete pachi ji 5 million maonge tich e Kenya ka manyaka manigi tich gi Kenya kwanza ni. Kisiketo magi pachi housing mok bedo 3% mwache ni 3% ok en tax ok ngadi ngene tax en one way ushuru en one way ushuru ko ngadi tok duoga lakini ma en saving plan yani ikeno to kikane ngat michulo nus million ingado mano siling 1,500 ingado maximum mar 3,000 ngama chalo japuonj macham pesa matin ngama ingado matin ingado gimomiyo chiko kata 1,000 koro sami ngadi ni ngamondiki employer mari be ingado 3% pesa mimedo mari ngamondiki no imedo nigo koro kuom ranyisi kigolo siling 900 to ngat machielo mondiki cha be golo 900 koro pesa ni madhi kacha en 1,100 1,100 okay to gimiyo en saving government dwaro timo gik mokariyo mokwongo pesa ni government dwani mondo res gimoro kaka 10 billion dwe ka dwe billion apar billion apar ni samedi manyo investors kata local investors kata joma ni oko madwano ogerute inyaki nyisi gini wan mae pesa mawango mwange agulu med gerno utegi jogo biro gero no ute sama gigero no ute to gimiyo kifungu gimiyo government kifungu nikech koro ging'eyo ni pesa cha idwoko negi koro pesa mi save mawacho ni koro miyo chiko no gimiyo chiko mar employer nino bangi gini abiriyo idwoko ni kok idwar ni ok idwar ot idwoko nigo en chalo saving mari lakini kiretire samoduk ni bangi gina biro miwacho ni koro igol iwuok cha timi igo lakini employer mari cha pesa mar employer ni cha ok mi lakini imi gi interest matin lakini kiretire retirement mi koro we teach makore retire cha timi pesa ni cha to gi pesa mar employer ni cha lakini kisechulo pesa joma contribute weche mag pesa ni kosegerute odni ibro tim gimiluongo ni lottery inyalo kaw kalatese tindiko namba 1 2 3 4 apar timino yes no koro kikwanyo to mi ot ka oje ni kata 3 bedroom 3 bedroom ni ichule wonde di kata 15,000 tichule bangi ni abich odni bedo mari mano nyiso ni iluongo ni rent to own initiative yani en rent ti own koro chalo rent mari cha obedo idwoke gimiluongo ni mortgage koro wakawo joma piny gi wamiyo mortgage kech ng'ene joma chalo MPs nigi mortgage lakini gima duong' ka e weche maru ot ni en gimiluongo ni wamanyo ne jo piny tich kigero ot Homabay government ogero kata 20,000 kaka ncha gi launch moro Homabay 20,000 housing government samugero ot ni nitie joma plumber jo engineers medhi tiyo kacha ntie joma di supply cement ntie joma bro usa lot kanyo ma ji bro nyiewo sama government onyiewo odni moloso nu odni nyaka ket ndara ibo nyisi minister mar roads ni get ndara nikech ute koro nikacha idhi nyisi jo stima keturu stima kacha mano nyiso ni stima dhi e gweng ute 20,000 ji nigi nyithindo nyaka school nyaka ger kanyo ute gi hospital nyaka bed machiegni ibro nyis jo interior police station nyaka bed mano nyiso ni expand development mar county koro gima duong' ni wadwa ni mondo jondik tije jomidhi yudo tije weche mag od ng'eny lakini siasa megoyo ni mana mar chocho wi jopiny nikech joma nigi pesa mayudo sara mane payslip itiyo ng'ene kaka government noseweyo kawo gowi oko kech gowi ni ne dhi inyo wambele ka koro nyaka wabed ni wa save pesa
pesa mo save ni oko mai ngeni ji wacho ni mai to ji to chulo ga NSSF kwani kipenyo ngani NSSF pesa mara NSSF dhi kanye dong ngeni kireta ko kimigo dak ji go ikoko koro ji onego benia ni kaka waketu wa kanyakla wacho ni ka weke gini wacho ni gipinge 3% gibe gibie maswa ginyiso ni ma alternative wan gi idea ni weche ute gi to ber lakini wan mae gimo waparo mae gimo wa propose mondo wangika kwa nyalo wego kinega gini en paro maber in